4. Kadhi nyime oganda mane oyudo lal kod hinyruok e kinde ng'anyo mosebedo e pacho ka koro kwayo piny owacho mondo one ratiro mag jogegi mane olal godo kod mayudo hinyruok bende odew ewi chudo ma ichano chiw ne ji ma masira mag ng'anyo ne ojuko. Millicent Adhiambo miyowa ler. E kar dak ma Nyamasaria, waromo gi Lydia Shitandi kata Mama Shantel, miyo mane lisasi ne omako gok nyare mane jahigni 2 e kinde ng'anyo ma higa 2017. Lydia ma en jawanda swekra masedo gi pi modho e dire kouso ne jowuoth e bus park, lero midhiero mosekaloe nyaka ne masira ma kamano juk nyathine higni 8 mokalo. Koro oywago ratiro kolero ni e chudo no sirikal okony nyare kod weche thieth, somo kod ot malong'o ma ginyalo dakie. Nyathina no sometime yudo ka gino rame to waringo kode siptal, oluor ma kata kigone nyaka koko e klas oluor, koro chuno ni japuonj tere mos mos. Kata kuma an kae aonge ot, antie kapango kech aonge nyalo manyalo gero go ot, kech baba gi bende onge, to an mama to an baba. An nyamin Shantel maduong'. Ka oneno polis kata ka wuotho e ndara, thago wiye, oringo koywak. Koyo ka sirkal nyalo konyowa kata konya tere psychologist mondo otere sessions go mondo oket wiye obed mokwe. Alafu pia mondo sirkal kanya konyo mamawa gero ot to nyalo konyowa kama duong'. Komachielo e kar dak ma Nyalenda, waromo gi Mama Rose mane lisasi olal gi ngima chuore e ng'anyo mar referendum ma higa 2005. Gino molero kaka noweye kod midhiero matamre gi nono. Asebedo kod chandruok mang'eny kod changamoto nikech an kod nyithindo, kata kaka nyithindo chiem onge, kata kaka nyithindo som onge. Ot madake ni eri nyamera ema nokonya godo. Ka nyamera nyisa ni chandori nyathiwa, bi mondo idag e odni. Asiko mana ka ol, emomiyo ngimana ok nyal bedo maber. Kwayo Rose ma osebedo mana ka luoko ne ji eka ket chiemo e mesa en ni chudo ma sirikal chano miyogi no oyudo omenda monyalo gero godo ot kod siro somb nyithinde 3 mane jaode oweye godo. Bende otielo ni ratiro ne jogegi mane olal kod yudo hinyruoge bende migi yudi. Kata obedo ni gidwa miyowa chudo, pod ok oromo gi haki monego bed ni gimiyowa, nikech ji nigi rem mopogore opogore. Asebedo kaluoko ne mana ji eka nyithindo yud kata kaka chiemo. Nakwayo akwaya to ng'ato ma chunye ler mondo okonya nyithindo oyud kaka dhi skul, ayud ot maninde gi nyithindo. Solomon Odiwuor mane lisasi omako ng'ut lwete mowe kod ng'ol masani tije lwedo mane okonyorego ok onyal timo e ng'anyono mane kwedo finance bill kata pen chik mar omenda ma higa 2024. Okwayo sirikal mondo okonye gi omenda monyalo yawo godo ohala, okonyre godo moloyo tije ywecho masani otimo ma ok miye chudo malong'o ma onyalo pidho godo familia mare kaka owinjore. An ayudo hinyruok e ng'anyo mar 2024 finance bill. Lisasi nomako lweta, koro asebedo gi rem. Na an jamjengo to sani ok anyal tiyo gi lwetani. Kony maber kata koponi ginyalo miya capital moro manyalo chako go biashara. Kata obedo ni sirikal chano chulo jogo manoyudo lal kod hinyruoge mopogore e kinde ng'anyo mosebedo pacho ka, oganda go to koro kwayo ni ewi chudo ma kamano bende ratiro ne jogo manolalo ngimagi kendo yudo hinyruoge owinjore omi pek. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Gavana ma Mombasa Abdulsamad Sharif Nasir owacho ni nok mar